Jonyuol ma nyithindgi ni kod ng'ol mar obuongo mano tuo mar cerebral palsy ogolo ywak margi kuom nok mag lakteche mar wecho e kuonde thieth ma pacho ka. Giwacho ni medruok e nengo thieth bende osebedo inga e lwenj reso nyithindo mani kod tuono. Ka giwuoyo e nyasi mane obagi e skund primar ma Moi Avenue kod riwruok mar ECPFA makonyo nyithindo man kod ng'ol mar obuongo, jalup jatend riwruogno Debra Kioko oyango ni thoth nyithindo yudo pek mar thieth nimar nengo thieth ni malo kendo jonyuol bende ni kod pek mar yudo kuonde ruecho mopuodhi gi migawo mar thieth. Gilero ni thieth ma nyithindogo onego yudi ni e kidienje mopogore opogore kendo ok osebedo mayot yudogi e osiptende mag sirikal. Okang' ma kama omiyo riwruogno mar ECPFA okawo okang' mar reso jonyuol gi nyithindgi manigi ng'ol mar obuongo. We undergo so many challenges as parents, especially when it comes to therapies which are not readily available in our country. We can only get them in some of the health facilities, but again, when our children grow up and they are big, we are not able to access those services. They become quite expensive to access them because we have to call in-house services, and you can have a person coming to see your child with 1,500 shillings per session. As a parent to a child with a cerebral palsy, today we are marking World CP Day, which was actually supposed to be yesterday, that is October 6th, but we planned for the event today to mark with the parents. The reason we are here is to mark the day actually for cerebral palsy, and then we also invited parents and our supporters. You can see them here. So that is basically why we are here.